Imada kuongo wacho kabisa ni ok onego bed ni wachopo ka. Goyo bat piny ni en gima onego bed ni timre ka podi kata ng'anyo pok ochako. Nikech wach finance bill ni ok en gima nyo timre apoya. Ok en gima osetimre jumbe 2 mokadho. Finance bill nochak wacho wach ne madhi ma dweche 2 mokadho. Ma jolony ochiwo pachgi, jopiny ochiwo pachgi e public participation, to ne wan gi president gi jotelo mok winj wach. Asebedo ka wacho ni attitude moro serikali nodonjo go mar mupende msipopenda. Ne wanene ka giketo housing levy, ne wasenene mang'eny. To jokisungu wacho ni a leader is good as his team. Team ne ma en gogi, jok mosebedo ka wuotho ka miel gi pesni mang'eny, kawuono onyiewo otimo auction mar diel ochiwo 10 million, odonje kanisa Warambe ochiwo 20 million, gifuyo gi ndeke to jok ma ndara onge to pesa onge. Mano e gima osemiyo jo Kenya obedo gi bitterness ma ji ochopo kuma nyo ochopeni. To president onego bed ni sani koro ng'iye ni to jok mage ma en godo kagi. Nikech team ne ni en ng'awa, nikech ka gine ma gigoye piny to mondo ne kako nya replace gi. Ka duoge e chik, sani to road bura nyo odhi e yueyo, this has been recalled. Procedure en ni onego bed nodok to gichako afresh. To kama gidwa chake afresh ni waseneno oseluonga, if it's a matter of national importance, kaka finance bill koro nitie kamani, there's nothing that prevents the speaker mondo luong special sitting just for the purposes of this. But ko wacho ni koro gole completely, makosa mosebedo ka misinformation moro osebedo ka dhi mbele kani ka finance bill ni oko kadhi to wadhi bedo gi crisis moro. To yes, pesa dhi bedo ni dok piny matin, yuto ma gidwaro chako giketo usuru mane gidwaro ni, mano be situation madhi bet ni nitiere. But kiduogi ng'iyo ni to kara president osiem nua project achiel kata achiel kende mosetimo successfully chakre no donje telo. Nikech housing levy ro gisebedo ka gichoko chakre last year. Jopiny no wuoyo, jopiny no tamre no negi kadhe nikech majority mane gin go e parliament cha, attitude mane gin go cha. To pesa ni, has it been put into good use? Nikech mago e penjo ma jo Kenya osebedo ka penjo. King'iyo kata wach ng'anyo ka pod ok ochopo kuma koro kethre ma dhano thoe ma gik moko mwandu kethre to kila kitu timre ni e yo marach ni. King'iyo, it was basically very issue based kaka nochako. Kido ka ng'ato wacho ni anto finance bill ni gimo kadwa kuome en 1, 2, 3. Gimo kadwa kuome are these offices ma ket pesa mang'eny, ket pesa mang'eny ni dwa ni obed funded through the public monies. Wach mar kao gope, this is supposed to be public information. Kiwacho ni wachulo gowi, nitie kama jo Kenya dhi ng'iyo ni to kara gowi mane wayudo en ma wasechule kama odong' ma kama, to ma wakao wasekao chakre ne wadonj en amount ni. President osiko wuok ka dhi e pinje ma oko ni wadhi manyo pesa, adhi manyo kony, adhi manyango. To kwa yud ni koma no dhiye ni obiro gang'o to setima ng'o. Nikech ka joge gi jok mo surround gi jok ma in go close wuotho ka tiyo gi pesa e yo marach, gin gi pesni moko mang'eny ma unexplained. Mjumbe salary ne en around 700,000, to ko wuok to dhi chiwo pesa Harambee 20 million unexplained. To constituency ne ji onge chiemo, nyithindo ok nya dhi e school, ndara okolos, anything ma duty mar MP, role mar MP okotime lo yo malong'o. Tidwa duogo ng'ise ni serikal onge pesa mar timo 1, 2, 3. Yet opulence mantie around jok mo surround president is unexplained. Mano nyamiyo japiny bedo gi ich wang'. To ich wang' no mwaseneno ka biro koro biro out. To jo Kenya nigi lit magin go ni pod idwa kao pesa iketo ni confidential 800 million, ikao 600 million ni idwa renovate go udi. Priorities mag serikand ni osebedo ang'o? Nikech mane mosebedo ni problem. Daktache yande ko wuok e streets ka,
to they had to compromise mondo gidog e tich kata kapodi demands gite okobedo met nikech ing'ise ni pesa mudwaro ni maso sani serikal onge pesa to ng'ato rwako saa mar 8 million to jopiny neno nikech sani pogruok e kind generation Z gi jonyuolwa kata gi jok mane nitie mbelewa and these people are now armed with information gi focus ama pa nosemiyo gini obedo matek nikech ndalo te waseneno ng'anyo katimore to the fact ni yendo obedo associated gi dho kabila moro obedo associated gi political party moro obedo associated gi political leader moro tido kama mayand koro onge ng'ata kapodi ye pok ochopo kuma ochopeni nobedo matek kabisa